nitiere men Pennsylvania kanyo mabise dak higni 22. Ng'enyne ni paroga ni en Democrat. To kawuono odhi ataro. Ang'o molokore? To in kineno policies mek Trump gi be bro konyo jo Afrika koso dhi hinyowa? Never. Kaindi in Allentown, Pennsylvania. I said that higni 22. To nyaka bed kaindi kama ne Musa Juma gini bire John Junior gini dola kabari ane manake ngiga kaindi nyaka ko penta nyako yugi gini podwan go koni gijo luwa mang'eny manake lo koni majotuge masani wasetol go koni ba timo maber kabisa. So awinjo gima Willis wacho kaka jo Republican kaka gin gi policy ma favor Africa. Yes, sometimes they do. Kaka George Bush, I know gima konyo go wacha HIV. So bentie gik moko ma Democrat penjo timo konyo go Kenya. Kaka during Barack Obama par ni wani country no me wa 5-year visa multi-entry to America. Other countries ne yudo kama na 1 year. So that is a plus for our from the Democrats, Manomio Jo Kenya, that thing, Jibiro dog. Then, Gima, okay, the problem, Momio, this election, no, the Kaka cannot be no Hindu. And watch mag policy. The policy go to cut one here in Allentown, Kamadaki, one be offered, what be do affected calling it. They will not cover policy mag Republicans when they come in. They favor like Africa. Like in mankind be okoelo gyaida nikech those policies. One, kaka sani di koroja telomoko de mendi. Di dua bedo deported kind is overdue. Di dua do pinje mang'eny kabisa. Emomio kulo mantiere goni de madwanyi so. Jo wa mantiere pinje kind. Wa-onge otas nikech ang'e mang'eny kabisa. Kike kangani osechako donje telo kigitem kama gineno kantie chaos kama ntiere polisi mayalo biro donje sasa ya or kigitem riembo mtoka kaka ginyeni pod gionge otas mapeniendi nikech last time manengani odonje telo jowa mang'eny kabisa noduoki. To kata sani nyowacho ni odhi timo the largest deportation in history. Odhi duoko jidala mapok none mbele ka. Yeah, to the timo nikech odi timo gi kendo ice di bedo very strong. Odi timo gi kaka no timo gi last time. Ma anything kati yudo mana parking tickets to gari ngiyo status ni to giro niyo kini giyo task to bichako teri kai migration process then go back home. Kwa mimi wonjo wa mantiere kainti mantiere penye mapodo kanya sayo gudo giyo task be very very careful otherwise ibole no chako no KQ kapom pile ka kabedala. Then tie gimoro ka indi kendo ma dwa wacho ka indi. Kenya. Problem ma wango Kenya ma election. What more election abal? What do yiero governor, president, MCA, MP, everybody in one day? But by the time I was the election in America, 80 million people no support. Early voting. Early voting. Jok modo negin jok ma can be handled on the day of voting. Yeah. Makaka Willis ginewa wakili manti dala kunwendo. Ine magitegu no kunwendo. When we come up with the plan, mwende wating voting katamana 1 week. Wachak Monday, tukuchopo Saturday, to rumo. Meyo jok mantiere Turkana, mantiere kure, they can vote. Maber maonge nywanjo gi 1 day namtok ni monge angoke toreri bado tukuchopo. Then we waonge ga election in Kenya. Kenya one guy what we call in America sham. Because we watch news, we share with the people in Kenya information, we see how things go. Kenya, I'm sorry to say, but we are heading in a very, very bad way. We are heading our country in a bad way. When they go copy the America, we copy their constitution. Okay. We adopted most of the things of their constitution. Why are they doing better than us? And then we are following the same document. Nikech, one wabedo gigi morman, one the tribal
kunywa wan gi tabu achiel ok wadwa make our people obed gi mwandu. Ok wadwa miyo jwa mwandu. Ana mi kata mana very example, emomiyo nyoka kata election kwatimo bedo chaos. Nyaka achfurwa. Ine bed ni wantiere kata mana gi factory marego kite moko mopong'o e kabodo everywhere. Nungi koro dhano bed gi mwandu. Mana dear. When you had something to make our people wealthy. The only thing watching more in Kenya to make our people poor. When you make your people poor, the election will be poorly handled. That's why in America, onge jok mudhier gin. Mudhier nikech oher. Tije nitiere. Ka in japiny nikech ka in japiny to in go tax, to in gi social security number. Ionge pesa, nika sirikal wach ni ibo miyi pesa. Ionge ot, dhi kaw section 8, chul ot mondo idagi. Onge jok mudhier e piny. Piny nitie gi tije mang'eny to nitie gi pesa mang'eny ma kila ng'ato loso. Emomiyo election ka indi timore e yo mokwe maber. Kawuono election notimore nyoro. Kawuono dhano tiyo be kila gima dhi nyime ne election notim. Chal mana kaka pile. Weduoga ne studio ka ni Chal mana kaka pile.